Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jofwambo ma kambi maduong' mar fwambo gi keyo mar Royal Media Services norienyo mich mag nyasi mag sidho jofwambo motimo maber higa ka higa mong'ere kaka Ajea Awards. Nyasino nobagi otieno manyoro e boma ma Nairobi. Simfros Okinda lerono mathoth. E thuolo machielo, jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore e pacho ka nochokore magawa moro e boma ma Nairobi otieno manyoro ne nyasi mar sidho jofwambo manotimo maber e higa mokalo. Kaka pile, kambi maduong' mar fwambo e pacho ka Royal Media Services ne ok owe chien. Jafwambo matene Catherine Wamuyu nosidhne mich mar nyadhi matimo maber e tije thuolo mare duto kaka jafwambo mong'ere kaka Prestigious Lifetime Achievement Award kaluwore kod lokruok kod ndhadhu modhuro mosekelo e tij fwambo. When I arrived, I was asked, what category are you in? I said, I do not know. I have come as a guest. Kujionea wengine wakipata. Then I was told it must be the Lifetime Award, and I was actually surprised. I was shocked, but I'm happy. Ripota mar Citizen TV Evans Asiba kod jafwambo mar Nyakalondo Haji Kimbwanga noyudo mich mar chiwo lipot makare e wi rito ngima jamni. Mwaka jana tulipoanza kufanya hii story hatukujua kwamba itatufikisha hapa, lakini kwa leo kama familia Royal Media Service naambia asanti kwa Mungu, asanti kwa Daktari SK Macharia kwa kutupa nafasi na platform ya kuhakikisha kwamba tunajitokeza na kufanya kazi ambayo ni nzuri. Nasema asanti, na kwa Media Council of Kenya asanteni kwa kutukumbuka na kujua kuhakikisha kwamba yale ambayo tumefanya imekumbukwa na imekuwa ya kutuzwa. Paul Nyambura mar Inoro TV noyudo mich kuom tiyo tich makare e tije mar fwambo matut e kidieny mar ochumi kod lony manyasani. Hii ni siku kubwa sana kwa waandishi wa habari ambao wanafanya taaluma yao kwa lugha za kiasili. Hii leo huu si ushindi tu wa Inoro TV, na ningependa tusherehekee na waandishi wote wa habari ambao huwa tunafanya kazi yetu kwa lugha ya asili kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamefahamu yale ambayo yanaendelea katika nyanda tofauti tofauti. Most of the time we don't look like we are appreciated, so such an initiative is always welcome. Although this time round there were some slight changes, such that some of us were not recognized, even if we were part of the stories that were being done. Nonetheless, we appreciate. Ripota marwa mar Ramogi TV Millicent Adhiambo kod jago picha Jeffrey Obonyo ne ok owe chien e yuoro e nyasino tok bedo moko kuom jogo manochopo e rang'iny mogik mag piem makamago. Jofwambo mopogore mawuok e ute fwambo mamoko bende noyudo mich ewi tich mong'ith magitimo e okenge mopogore magitiye. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro mar ariyo moting'o gero laini mar stima maromo kilomita 54 kod tesen mar teko stima oyangi ni dhi muonyo omenda maromo siling bilion 2.